Ano ka imbi elo bug. Dr. Matungano elo buge, imbi ano kimulo bugi. Gigo ma an kaka jalonye uchumi. Yes. Gima mora e wachni en gigo ma the private sector in the US dwa timo Kenya ka. Achiel kuom gima mora taparo ni daktari wi Wilton nego beni more maloya. Eni Microsoft 130 biro Kenya ka with 1 billion manda gidwa giloso godo data processing center. Mano gima duong' ma mano abro wene daktari modango lerni duong' mar wachno. But mar ariyo, kendido ni Google bende dwani mondo gibed gi center gi ka for fiber optics. Mano gima duong' mokwanyal bagni ego. Mago duto te osetimre. To gima ber en ni ka pesa gi dibi Kenya ka mokwongo jowadhi yudo tije di bet ni nitie ka debe ni gino timore machielo madhi timre ni exchange of technology and ideas bedi bet yani lony wadhi wilo lony kod jogo ko wasomo mang'eny magin go gin bende gidhi somo bende ma wantiere go machielo bende ni nitiere ang'eni edwa ng'ada ta nitie gik mang'eny madwa timre Kenya ka gino dibeno timre. To penjo ma kikang wi wil nikech ang'eni sabedede. Yes. Adwa ni mondo penj kama. Mabe adwa ni mondo apenje daktari. Adwa na penje daktari. Yes. E gigi duto te. What is in it for America? En ang'o ma jo America They yode gini. Okay. No, mano tadwa duoki. Mane penjo madang muda penjo. Ero miwa 1 trillion. Aduoki mayot. Ma America dwaro. Jo Kenya en ang'o mwadwa chulo nengo mane? Okay. Ingeni